Wadhi nyime nyakwar Ramogi, jokanyo mag bad migawo marango dongruok e alwora mar Nam Lolwe miluongo ni LBDA dhi nyime kod twak ewi kaka inyalo ked kod midhiero mag lokruok chal mar kor lwasi. Gilero ni gidhi nyime gi twak ma kamano e seche ma bende twak maduong' dhi nyime e od romo mano ma KICC e boma ma Nairobi. Gimedo ni mano dhi miyo twagno oriw kata ma dhi miyo twagno oriw oganda te ma onge jogo ma owe tenge e wuoth mar kedo gi midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Achiel kuom gik mwawinjore kawuono en ni wariw pach ji te, nyaka jogewa ma mine mani dala, jodongo mani dala, nyaka nyithindo mani dala, ma pile ka pile pachgi ok nyal yudi nikech ok gibi e twak kuonde ma ji bede. Kopogore gi yien mapile, wapidh yiende mag olembe mondo yiende mag olembe bende omi jowa yuto e kinde mabiro. Gigo kendo madhingo iro, ma bingo iro e kor lwasi, wanyalo duoko piny kendo kwanyalo tiyo kata gi electric motorbikes, electric vehicles, wati gi solar panels. Watim gima iluongo ni sponge city. Sponge city en kama ka koth ochwe to kodhni ok ni pi te ringo dok e nam ae kinyne kendo piny otuo. Koro waneno kaka pigni wanyalo recycle to oringo mana within Kisumu city ka maka ndalo chieng' kama to pod piny ng'ich ang'icha, yiende pod, plants be pod dhi adhiya maber. Ok walokore ma wang'iyo alwora marwa ma watimo gik monego bed ni watimo mondo mi waduoke kuma ne entie chon. Wapidho yien kuonde mwadake, waweyo keto chafu kata gik molil e aoche kata e Lake Victoria, to nyiso ni koromo ka higni 5 go okalo to dhi chunowa ni koro nyaka watim ang'o, wachal joma koro thiedhore. Koro Mgajwang' report.